Jotend pinje Afrika koro medo dhiro kwayo mar piny Afrika yudo thuolo mongirore e riwruog pinje marango weche arita kata UN Security Council kaka yo makare mar kelo kwe e pinje mag Afrika. Ne gilose kinde romo makende mar Africa Forward Summit kama bende giwache ni nitiere dwaro mar Afrika jiwo dongruok mare owuon kendo bedo kod riekni mag tego aguchgi mar dongruok maok ni gisiko gi kwayo hola kuwuok kuom pinje maoko. Jafwambo marwa Cynthia Onyango miyo ler mar wachni. Twak ewi chiwo thuolo moyiedhi kendo mongirore ne pinje Afrika bedo e mesa mar twak e weche arita mar piny ngima kata United Nations Security Council kawuono bedo achiel kuom thor weche ma jotelo chiwe pachgi e yo mager kaluwore kod nok mar arita ma giwacho ni medore e Afrika, ahinya to mago mag pinje Afrika ma imbo. Excellencies. E twak mare Maria Oromo, jatend piny okawo thuolo makende mar chwalo ng'ur mare nyim tend pinje ewi pek ma Afrika osebedogo mar yudo thuolo mar bedo e mesano e yo mongirore, okang' mowacho ni oseduoko dongruok mag pinje Afrika chien. None of these ambitions can be fully realized without peace, stability, and effective multilateral cooperation. Peace, security, and development remain inseparable foundations of sustainable progress. Yet across part of Africa and beyond, protracted conflicts, violent extremism, unconstitutional changes of government, terrorism, organized crime, and climate-related insecurity continue to undermine stability, weaken institutions, and constrain economic advancement. Olero ni piny Afrika ok dwar kony ma kinde ka kinde imiye kod pinje monyalo, to Afrika dwaro thuolo mar chung' kende kaka piny mani kod nyalo kokalo e chiwo sir magero dongruok mag Afrika. Peace requires confronting the structural drivers of instability, poverty, exclusion, unemployment, inequality, weak institutions, climate vulnerability, and the absence of economic opportunity, particularly for young people. Kaka pinje Afrika, jatend piny olero ni pinje maoko onge kod thuolo mar medo geng'o ne Afrika oko mar mesa mitwake weche mag arita mag pinje mangima e kinde ma maling'ling mag pinje Afrika to itiyogo e loso chike mag jiwo arita kendo e tielo ni piny Afrika biro chuno mondo yienegi gibed achiel kuom jokanyo mongirore e mesano. It is both indispensable and unconscionable that a continent of nearly 1.5 billion people, represented by 54 sovereign states and constituting one of the largest blocs within the United Nations, continues to remain excluded from permanent representation on the Security Council. Africa cannot and will not and must not remain subject to decisions taken without its equal voice on the table. Yuak bende ochiwo ewi pek ma pinje Afrika kale e kinde kwayo hola kowuok e bengi mag piny ngima ma jotelogi wacho ni osebedo madiny kendo chiwo hola mani kod chike mathoth matamo pinje Afrika dongore kaka pinje mamoko. It is Africa leadership building new tools like the borrowers platform, and so that the countries can speak as one and negotiate from strengths. A global system designed without Africa and still largely operating without Africa, perpetuating century-old injustices. E twak mare bende jatend piny Kenya William Ruto nyiso dwaro mag pinje Afrika chopo e rang'iny mar loso yedhe mage owuon kaka yor reso midhiero mag thieth ma kinde ka kinde. Excellencies, Africa has the science, Africa has the workforce, Africa has the market, and Africa has the will. Manufacturing needs certainty, not promises. We must build a predictable, pull demand and ensure that African products compete and win on quality and value. Third, people. Factories do not save lives. People do. We must invest in African scientists, regulators, innovators, our greatest asset. Pinje giduto winjore kanyakla ni kinde romo makende madhi timore France mar G7 gichiw ywak makende mond Afrika oyud kama onyalo chung' kigin kendo gibed kod nyalo mar dongore giwegi ma onge kod ywaruok moro amora. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Nairobi.